E pinje mago mapod wan e kaunti ma Kisumu en ni koro e seche ma siasa koro omako mach e pacho kae, kendo jotelo opogore opogore osewuok oko mar lando dwachgi. Midusa Vincent Kodera bende koro osesidho dwache mar dhi laro kom od bura ma Nyakacha mayudore e kaunti ma Kisumu. E nyasino bende koro noyuoro dhano miche to kod miche gwenge mag Nyakach. Kodera notiyo kod thuolo ma kamano e wacho gigo ma bende nowuon ochano mondo koro bi otim kosebedo jaod bura margi e kinde mabiro. Mano oriwo kaka chiemo nyalo medore ne oganda, kaachiel kod dongruok e yorego mago mag gedo mag apaya to kod utego mago makonyo oganda. Korka pogo basari, jatelo nowacho ni koro en wuon obiro neno ni okenge motegno keti mar geng'o mibadhi mar pesa moriwo kelo basari nyaka e ward ka ward. Kata kamano, oyango ni koro ikore rakore kod jochung' mamoko e welo mar ODM kendo ng'eyo ni odhi yombo e yiero ma kamano. En mokwongo ni mondo aket Nyakach obed gimoro achiel, nikech ka wan e achiel to gik mang'eny wanyalo timo kanyakla, teko wanyalo bedo achiel, kendo kama wagombo ni wamuomo dichiel. Wasebedo gi pogruok e Nyakach, jomoko luongore ni jo-Lower, jomoko luongore ni jo-Upper, jomoko luongore ni jo-West, to kendo inyalo ka gik milaro e yo machalo kamano. Adwa ni mondo abed symbol mar unity mar jo-Nyakach, mondo jo-Nyakach oti kamoro achiel. Mar ariyo, ka waseriwore, tagombo ni mondo wachak manyo yore mwalosogo mwandu e Nyakach. Ka waloso mwandu to jowa maisha gi nyalo dhi malo. Ka waloso mwandu, nyithindwa gi nyalo ndiki kuonde mopogore opogore. Wadwa loso mwandu e yo mar agriculture, wadwa loso mwandu e lo mar industries mwanyalo loko mondo gik mwapuro gi waloki mondo okel pesa maber moloyo. Wanyalo loso mwandu gi yore mag ndiko ji machalo carpentry, yore machalo metal works, yore machalo kware girigi, to wahakikisha ni jowa yudo pesa ma gidwaro kuom. Mar adek, aparo ni health, migawo mar thieth, wadwa ni mondo wati gi jo county government machiegni mondo wahakikisha ni kuondewa mag thieth olosi mobedo maber. Mar ariyo en migawo mar somo. Somo mokwongo en ECD, tende nyithindo mane e nursery school. Wadwa tiyo gi jo county machiegni mondo wahakikisha ni kuonde ma nyithindwa gi some facilities nitie moromo. E malo ka wabiro gombo ni CDF kata bursary te otiyo maber ka inua education marwa. Wabiro paro ne jowa mondo ti gi TVETs mantie ma sirikal koro kelogi mondo wakonyrego puodho kata tiego nyithindwa monego bed funde makadri mane diere kapok gidhi e university. Mar ang'wen en wach mar environment, alwora ma wan go. Wadwa hakikisha ni environment wa en warito kendo kethruok ne onge. Nitie kaka environment osekethore, iwacho ni wan gi less than 7% forest cover. Wadwa hakikisha ni forest cover ni otimore nade, omedore. ICT yore mag tarakilishi, yore mag tiyo gi computer, yore mag tiyo gi internet, yore mag tiyo gi wifi. Wadwa ni mondo wa encourage jowa mondo hakikisha kendo oyudo thuolo mar tiyogo. Kamano kendo in my gine yora mar telo ne Nyakach, abiro hakikisha ni jowa man oko kata man Amerika kata man kuonde ka kuonde, man Nairobi, man taonde mopogore opogore obed achiel kuom gedo mar Nyakach. Kok kamano to ero uru kamano. Bedo e ofis mar mjumbe ma Nyakach. Koro sani ochopo sama nyithindo manie mbalariany nyaka wakele machiegni mondo wamigi liaison office kanyo, mondo gin gik moko timore to ging'eyo, to bende gin gima timore e kuonde ma colleges nitie wanyalo handle kutokana gi university directly, ok ni ng'ato kelonwa separately. To bende kata mana yore mag puothe, yore mag agriculture, yore mag health, wabiro dwaro ni wabed machiegni e ofis mar mjumbe ma Nyakach. Gigi duto nyaka bed gi liaison ma wanyalo yudo yo mapiyo piyo ma sort out go issues ma wan go.